Iriona de jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagombaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. An iluonga ni Ruth Otieno. Yena mondo mi warwak daktari marwa obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage kaeto kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari, machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga en Dr. Martin Oludhe Jeremiah, an wuod Sakwabondo Kakuodi, Siaya County, tanalonye weche mag lak, tuoche mag lak, mane kumalonye. En twak maber mokalo tuoche mag lak gi laktar molonye weche mag tuoche mag lak. Daktari ngeni thoth ne ji kauga kagi malak ok en gimoro monego bed ni rito gi maino ni lak ok nyal kelo chandruoge mang'eny kaka tuoche mamoko wanyalo wacho ni nyalo wito ngima ng'ato kod weche makamago. Kapok wadonje chuny twak, bende lak en wach ma serious monego bed ni ji chiko ne gitgi kaka koro wadachako chenro ni sanini. Lak chala kaka mora mora e dendi. Asebedo ka wache show ka ni gimora mora mana Nyasaye ochwe e dendi. Katiwe ni en gimoro matin machal nade. Gino nigi sababu gimomiyo Nyasaye notimre nade. Nochwe. To nikech an alonye weche mag lak, abiro medo kwa jopini leke wabe nyaka watim ang'o? Nyaka wariti. Nikech sama lagno onge, kore king'e dhi ng'eyo umuhimu mare. But adier manitiere ni lak en gima ber, lak en gima muhimu, emomiyo nyaka warit lak. Mana kaka dwarit kuonde moko e dendwa kaka dhano. Mana kaka dirito boeni, mana kaka dirit nyarogno kimodho pi, mana kaka dirit chunya, ka ibedo mabor kod kong'o kachiel kod ndawa, e kaka Dr. Martin nyisowa ni ber ka warito lekewa. Mano bede makelo waito kwa odiechieng' makawuono. Kawuono wadwago mbaka kendo wadwapuonjore matut kotende kod chandruok mar regruok mar lak. Kapok wadonje weche mag regruok mag lak, wang'eyo ni lak chal nade, entiere kod kidienje mage, kata koro kwadonje regruok mar lak to wang'eyo ni lak maregore en lak matimore nade. Erokamano ahinya Ruth, mana kaka iwacho maber no. Lak kaka sebedo kawacho, lak nigi layers adek. Kaka los dhano, lak mar dhano. Layer mokwongo ma oko waluonge ni enamel. Layer mar ariyo ma ok wane gi wengewa iluonge ni dentin. As nitie layer mar adek kuma nitie leche gi nerves kanyo waluongo ni pulp cavity. E dhano mangima ma lekene nigi afya, ok dware ni mondo wane layer mar ariyo gi layer mar adek. Layer modware ni wane en layer mamalo miluongo ni enamel, ene morachar. Mane gima ji neno ga to luongo nang'o ni lak. Lakini koro nitie tuoche to nitie conditions ma koro lak ni timre nade? Regre. Ko regre to koro ji nyalo chako neno layer mar adi? Mar ariyo. Tibro ng'e ni gino timre ka lekeni osechako lokre ne girachar to koro gi ratong. Ing'e ni layer mar ariyo osechako timre nade? Osechako neno. Mar adek to kikwane. En konene to ng'e ni shida nitie. Ng'enyne ibiro nene mana ka tuo chopo ka en bur matuta inyamo chopo kanyo kata lak ng'ato timre nade? Otur. E kinyalo neno layer mar adek to in dental wacho ni mano emergency. Manyaka thieth sano. Koro wan gi layers adek mag lak. Adwa ni mondo joma winjo o understand kanyo, mondo koro kwadonje twak gidhi ng'eyo ni koro walose layer ni, walose layer kamano. Koro wacho ni gin adi? Adek. To mwadhi lose ahinya ni layer mokwongo miluongo ni enamel. Enema enoko, enema ji neno, enema rachar. To be samoro nyalo loko rangi ka samoro imodho pi onyalo bedo kata rabuor. But kala mowinjore mar lagno en rachar. Olere maber mokalo kendo wabo bedo kod picha manyiso kaka lak dhano chal kod layers adek kako pimo no wadhi keto maino kuom layer mokwongo marachar makineno no. Owacho ni mar ariyo inyalo ne ka koro leke osechako regore. Mar adek to konego beni waneno kata matin nikech mano ka ochopo kanyo to koro mano en emergency. Atineni lak bende ntiere kod weche mag emergency. Manyakine laktar mapiyo. Immediately nyakinene sano. Koka mano gik mang'eny nyalo kethore. Seche ma lak regore ma koro wanyalo neno kidieny kata layer mar ariyo. Enamel mamalo ni timore nade? Oregore nade? Nikech ok wanyalo wacho ni ochal bando mitere pong' midhi regi. Odhi regore nang'o kata ang'o manyalo regi. Seche moregore otimore nade? Erokamano Ruth. Koro aparo ni wasedonje twak makawuono ma en regruok mar lak. Mana kaka waselero ni lak nigi layers adek. Koro adwa nang'is joma winjowa gi joma nenowa ni regruok mar lak timre gi yore mang'eny.
to adhi lose yore adek. Lakini e twak ma kawuono to adhi lose yo achiel maduong' mologi gite. But gin yore adek malak nyalo timre nade? Nyalo rego. Mokwongo waluongo ni erosion. Mana kaka nyingno wacho tiende ni nitie gimoro ma chemical. Kiwacho ni gimoro bedo eroded, nitie gima chamo moro. E dhowa ka gima dimi lak regre en gimiluongo ni acid. To acid ni ok en acid mowuok e bakteria manie dhogo, ok en e kute manie dhogo. En acid manyalo wuok e dendwa kata e iwa. To en acid manyalo wuok oko kulingana gi gik mwatimo nade? Mwachamo. Jo kizungu wacho intrinsic gi extrinsic. Intrinsic tiende ni ya mawuok e dendi. Extrinsic tiende ni mawuok oko. Samori madhe kaka koro juice, madhe ichame kaka chiemo, kaka fruits, kaka lemon. Acid ni kidwa kichame ahinya, kanyo be adwa na ler maber. Ok wach ni koro kikidhi cham matunda, wacho ni sustained, ni isiki timango. Ka en gimi modho tisiko imodho. Kan gimi ko isiki chamo to nigi acid biro kelo shida ne laki. Koro nyaka obed gimisikitimo. Ok en ni kitimo dichiel to koro dhi kelo shida. Mar ariyo, lak wuon nyalo regre gin gi wuon. Aparo ni sebet machiegni gi jomoko ma kibet mabut kode tiwinjo korego lake. Mano waluongo ni attrition. Mano tiende ni lak gi lak. To ng'eny ji kiaga ni girego lekegi. Joma nigi shida no en king'ise ni be ing'e ni leke ni regore to bro ng'isi ni anakia. Mang'eny ne kaka dakteche mondo ang'e ni shida no nitie, wang'ise ga ni mondo kel ng'ama odak go. Ng'eny ne chiege kata chuore kata nyithinde joma nie ot kanyo ema nyalo ng'e ni bwana ni kata kodhi nindo to rego lekene. Mano waluongo ni attrition. Mano be nyalo kelo regruok mar lak. Koro nakwongo gi erosion donge mawacho ni en acid kadonje e laki to ketho lak. Adonje ya attrition maro kidieny mar ariyo. Kidieny mar adek waluonge ni abrasion. Matiende ni irego gi gik maoko kaka for example matimre ahinya mwaneno en mswaki. Jomago mswaki matek ahinya. Yudo ni ng'ato samoro ni bete sitting room to ng'ato to rudho lake baf tiwinje. Nikech ji mang'eny ni sama kori tiyo gi fujo mang'eny gi ngufu mang'eny kore kimiyo laki bedo maler. Iketho lak. Tibiro ng'egi nikech king'iyo gi tibiro yudo ni kind lak gi ringruok mar lak. Kanya ahinya mineno ni lagno timre nade? Oregre. Nitie jomoko masiko gichamo lwetegi, nails, gi kokro mag lwedo. Mano be biro kelo shida. Jomasiko yao chupa mar soda gi lekegi. Mago be biro kelo shida no. Koro dongo walose kidieny adek. Wawacho ni erosion mawacho ni en mar acid cha. Awacho attrition ma en lak ka lak timre nade? Lege ariyo timre nade? Rado to regore. To mar adek awacho ni abrasion ma ng'ato tiyo gang'o? Gi ngufu mang'eny ka go muswak kata gitiyo gi lak e yore moko winjre ni ti gi lak. Lakini e twak ma kawuono koro wadhi focus e mane? E erosion. To gima dona ng'isi Ruth ni gigi chaka gima gibiro ga together. Tek sana mondo yud na achiel timre kende. Kachielo chako to moro biro mondo konye. Jo kizungu wacho ni synergistic effect. Kama chako to ma donjo emomiyo nochuno ni nyaka wach gi adek. Lakini kawuono wadhi lose erosion mikelo gi acid. Dr. Martin Oludhe en laktar molony e weche mag lak kidienje adek maleke regore godo. Opimonwa kendo leronwa maler ma ageno ni kata nobed nyathi ma ja klas 2 to winjo gima daktari wacho. Thothne itiyo gi yo mane? Itiyo gi ngufu mang'eny seche migo maswak. Daktari wachonwa kata ni mano ok iket lekeni bedo maber, iketho lekeni. Kar ka acid ma iwacho ni wadwa kete maino, ma iwacho ni nyalo bedo acid ma iye kata acid ma oko. Tiende ni en ma oko ma wan wawegi wakete system to wakete e yo ma sate. Ka en gimi chamo to en sate. Ka en mimadho timadhe sate. Aweni thuolo mondo mi kodi lernwa kama ber wapuonjre kaka acid ni kata kaka wakete system rego leke wa kendo ketho lak. Erokamano. Koro mano wadhi lose gi king'iyo lagno kaka koro manie picha no ibro neno ni lak kawaida en rachar. To king'iyo diere ka tineno kodwa bedo ratong' matin. Mano tiende ni layer mokwongo cha otimre nade? Owuok koro wan e layer mar ariyo. Koro ang'e ni Ruth kanyo penjo ni ang'o makelo acid ni. Koro acid ni nyalo bet nobiro yore mopogre. Nitie joma nigi tuo kaka koro
mar acidity waluonge ni GAD jomoko nitie ma ka gibet to acid wuok eigi to duogo malo biro e dhok tuo ainano sama acid no biro e dhogi biro kelo gini nikech ka acid nie odonje dhok to dhi chamo lak layer ma oko ni mwaluongo ni enamel en gima waluongo ni inorganic en ok en ngima oko gima ngima ing'e gima ngima kata ka en yien to king'ado to onyalo timang'o onyalo tikendo ma to kokethore to kochako timang'o okochako losre emomiyo nyaka watimre nade nyaka warite acid mar ariyo nyalo wuoke gik mwachamo gi gik mwamadho adhi miyo mfano nitie chiemo ma kichamo to gin gi acidity wawach kaka koro juice kaka koro lemons wawach kaka these citrus fruits obed orange tisiki chame bro mi example nitie ndalo moko kanyo mane nyiri Nairobi ka gimoro biro mar lemon water jitimo gym to chupni gi lemon this was high gini not biro obet malo nikech isiki timang'o isiki acid e dhogi na wacho ni dichiel ka dichiel to ok dikel shida ni ahinya shida biro mana kitimang'o kisiki inuoyo iwinjo mano koro wawache e gik mimadho carbonated drinks wawach kaka soda most of these soda gibedo carbonated ni gin gi carbon mobedo stored kanyo ng'eni carbon no chemistry basic ko bedo dissolved to lokre ang'o olokre acid mano be dhi timang'o dhi kelo regruok mar lak koro raselose soft drink aselose fruit drinks dry mouth sama wacho dry mouth mano dhok motuo waonge ang'o olaw emomiyo adwa duoge penjo mani kuongo penja cha ni daktari be paro ni lak en gima nyaka ng'i nang'isi ni gimoro amora ma Nyasaye otimne nade ochweyo nigi tije olaw mineno ma ji ochayo ni chieng' ma koro ionge olaw e kibro ng'e umuhimu mar olaw to wan kuonde mwatiyo wan gi jotuo maonge olaw wan gi jotuo maonge pi wang' waluonge ni Sjogren syndrome to ken gima ber ahinya sama koro ionge olape dhogi onge gima luoko dhogi ng'eni e dhogi kae nitie gik miluongo ni kute ma bakteria sama bakteria tiye chiemo manie dhogi products mag release nang'o en acid koro acid ni ka onge gima dissolve to koro acid cha bedo mang'eny to koro laki dhi timre nade dhi regore emomiyo olaw en gima important sukari kawaida ng'eni kikelo sukari e dhogi kute mag bakteria biro tiyo gi chiemo manigi sukari to by product madhi wuok en ang'o en acid madhi rego laki acid reflux nasechako wacho magi te ariyo gi aspirin gi antihistamines magi adhi kete yedhe yedhe nyalo affect lak kama adhi wache kidienye mopogre nitie direct contact tiende niya nitie yedhe moko michamo direct to gin acidic for example kaka koro vitamin C supplements loka kucha nitie aspirin minyamo mano be kichamo to release ang'o o release acid madhi ketho laki koro magwalose e direct contact mar yath gi lekeni nitie yedhe ma kitiyogo to gidhi miyo koro olaw ok timre nade ok wuogi kako winjore tiende ni koro kelo dryness of the mouth mano wawacho cha dhok motuo kendo koro tuoche timre nade timre nitie yedhe ma kitiyogo to gimi bedo gi tuo mar kelo acid koa ei to biro e dhogi kaka for example some chemotherapeutic agents mago be kitiyogo pod dhi kelo mana shida ni tiende ni nitie yedhe ma ka jatuo tiyogo to nyaka wang'i maber kaka dakteche ere kaka wanyalo konyo jatuo ni mondo yadh cha kik kel ang'o regruok mar lak adonje genetics ma kendo gima kelo regruok mar lak okelo nade mondo ichweri mibed Ruth nitie gik mo otimre dendi nitie gimiluongo ni genes genes gi maloso dhano kaka ichal genes emomiyo ichal in Ruth genes emomiyo achal kaka achal ni samiloso enamel nitie genes mabedo involved ka nitie any interference gi genes go kaka koro gene maloso ilongo nango enamel amelogenin na hizo zingine ka shido betie tinge gima dhi timre enamel ok dhi losre maber to kata kolosre odhi losre gi matin to nikech otin tiende ni kodo rege beyot to nitie jomoko ma gini ok losre chuth tuo no iluongo ni amelogenesis
imperfecta. Minyola nyola nyathi to leke ne ratong lilo onge rachar. Nikech onge ango, onge enamel, onge leamo mokwongo mano alosecha. To mano kel gango gi genetics. Kwa hivyo magi gik makelo regruok mag lak. Aparo na lero to kantie kumidwaro na ler zaidi poda nyalo lero. Olere maler mokalo mana kako wacho no genetics inyalo nyuoli kamano ino wuonigo maswak matek kod weche makamago imadho soda mang'eny imadho gigo matire kod acid mang'eny itire kod tuo mar acid kaka reflux kod weche makamago nyalo kelo regruok mar lak. Seche maleke ni oseregore kata lak mamalo no oseregore ibo winjo ranyisi mage. Daktari wacho nitiere lea moro madhi neno manyalo nyisi ni nyaka bede ni lak regore ka akopogore kod ranyisi no ginango gini ma ibro winje dendi yeno wakawiyo waduogo bang' thuolo machuok kaeto wadhi nyime gi kanyo miyo kik isud kata matin. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka iweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Ng'uono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860 *419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Kaka entiere ni endi te onge gima iwito kuome. Okay. Mokwongo ite ni endi en alot. Inyalo tede micham. Mar ariyo makoro wa harvest an miluongo ni calyx ni endi iture kama endi. Ma endi embende wagole watiyo kode. Ber ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi Roselle mokwongo oduoko pressure chien. Mar ariyo en gima medo remo. To ka gimadho hibiscus tino ka medo gi teko kendo boost immune system mag. FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu regruok mar lak kod Dr. Martin ma bende olony e weche mag lak. Lak en gima nochwe ka ochwe kod tijeni kidienje mag lago nitiere kod tije giduto te kapo nono ni waketo diet marego lak kata tuoche odonje marego lak kata genes kata genetics mag ng'ato miyo onge kod lak kata lea mamalo no en ang'o gini madhi timore ne jagoni kata ne dende kata ne ngimane. Daktari wang'e ni ranyisi. Erokamano ahinya. Koro mana kaka ne wawacho wabiro siko kwa duogo kuma ne wachake layers adek. Sama in gi layer mokwongo to onge gimotime in sawa Ruth kati modh gik maliet kati madh gik mang'ich kati madh gik manigi sukari okobadhi. Lakini ka layer mokwongo ni osechako regre one of the earliest signs gima ranyisi mokwongo midhi maji mang'eny chako winjo en sensitivity. Kimadho gimoro maliet mang'ich kata manigi sukari tiwinjo ka nitie kaka laki sensitive. Akiani wabiro loko sensitive nade but aparo ni giwinja ni kimadho gima liet kati madho gima ng'ich kata gima nigi sukari tineno ka laki oken rem okadwa luonge rem. Oken rem
to boken buok mar lak iwinjo ka gimoro rach. Gimo iwinjo ni alakani to gimoro timre to ken rem. Kichako winjo ni laki nigi gino, tafadhali dhi mondo timang'o? Mondo cheki. Gimomiyo abiro ng'iso ni mondo dhi ochek ji, nikech wiwa kik wil ni pendo nitie tuo mar tuch mar lak. Mano be timre nade? Kelo sensitivity. Koro en jukumu mar daktari mondo ng'e ni en erosion koso en tuo ma kawaida mar lak mamotuch. To daktari biro ng'e nade? Obiro chiko iti to be obiro ng'iyo lak. Lakini nikech in jatuo ni kia gima timi. Kiwinja ni laki osechako bedo sensitive. Tafadhali timang'o? Ring mondi dhi e hospital. Ka dwaro nalosi ahinya nikech piny mwadakie sani advertisements mag toothpaste mag ang'o gimikwongo ing'isi ni kiwinjo ni winjo sensitive to in kik idhi ka daktar. Tigi toothpaste ni. Digi toothpaste makama. Mano en ga mana marketing gimmick. Laki ok dibukre abuka kende no chako bedo sensitive. Nyaka beni nitie gima kelo sensitivity ni. Kere momiya encourage ga kata kapok inyiepo gigigo to dhi adhiya ine daktari mar lak obiro konyi mondo ang'e ni shida ni kanye. Koro kokithiedho lagni to gicha paro ni inyalo paro ni nawacho ni sustained isiki timang'o? Ka en gimi modho to pod imodhe, ka en yath to pod itiyo kode, kamano. Gicha dhi medo timre nade? Obiro medo wuok lea mokwongo cha. The more medo bedo wuok sensitivity cha dhi kamedre. To ka koro wuok modonje lea maradi, marariyo, ma koro chiegni chopo lea maradi, maradek. Nikech koro lea mokwongo se chamore, to ng'eni anamele mikwongi chamo piyo, to kose tieko enamele protective, and the most protective. En kose wuok to koro lea marariyo gi maradek, mano to koro acid dhi chamo piyo manok acid. Madakika matin koro ase wuok e sensitivity, koro wane rem. Koro winjo ka jatuo wacho ni awa, tinde te laka rama. Maradek, mano koro ase wacho, sensitivity achaka wachang'o? Rem. Maradek king'iyo leke ni ne gin rachar chon. To koro gilokre maratong. Ng'e ni koro gino osechako timre nade? Osechako, lea mokwongo cha osewuok, lea marariyo ema koro neno. Ng'e ni koro gino timre nade? Timre. Koro mage ranyisi mang'eny mag erosion. Wawacho ni sensitivity, wachako wacho ni kokithiedho chon, to wadhi chako winjo rem. Asibro neno ka kala mar laki timre nade? Lokre chako bedo ratong. Wacho kacha ni enamele matek ga. To ka ponono ni mano seregore, lea marariyo gi maradek to mana sido heo. Nyalo rego e dakika matin mokalo. Maka ponono ni okothiedhi e wang' sa to chandruok ni nyalo bedo mapek. Daktari, thothne diagnosis wacho nang'o ibro winjo gima jatuo wacho, kaeto koro wawach ni njatuo tibiro ira ting'isa ni daktari laka timre nade? Laka nigi sensitivity kata laka ramo. Mokwongo tata kapoka donjo ng'iyo ilongo nang'o, kapoka chako ng'iyo laki, nyaka chiki itani ang'o matimre kuomi. Mano waluongo ga ni history taking. Nikeche history kae kuma biro ng'eyo ni samoro ma e gima timre. Ibro chako ng'isa ni daktari samoro tiyo gi yath makama, daktari samoro iyabe yan ga gi shida mar, ing'e ni ng'isa very innocently, nikech ino kibing'e na penji ang'o. Tana se chako timang'o? Kao notes. Ni kara jatuna nini kama. Kase winjo history no maber, emomiyo history dwarega no bed long. Kidhi e consultants, gichaji properly mar history, nikech ang'o? Kanye kuma tuo biro yudre, gima jatuo ng'isi kuma tuo nitiega. Moko gi koro gin ga extra. Koro kase winji giming'isa, kore kadhi timo gimiluongo ni clinical examination. Abiro ng'iyo laki achiel after the other, one after the other. Okang'i gini together. Laka achiel adhi e moro no kamano, kang'iyo ni lagni ang'oma matimre. Mar erosion en classical. Ibro neni anena, nikech ibro neno magi mocham gi acid. Ibro neno ka lea mokwongo koro onge, ineno lea marariyo maen ratong. Mamano daktari nyalo timre nade? Nyalo neno. Maradek anyalo kao pichni mag lak, waluongo ni x-rays. To x-rays nitie aina gi aina, to koro mano marwa. To in kaka jatuo kata ng'ama winjo wang'e ni nitie pichni manyalo goyo ma pod dhi konya ng'eyo
ang'o matimo laki. Kwa hivyo wach ni Ruth mane kaka wa diagnose gini. History sana sana as watimo examination as koro wagoyo pichni mondo wane ni ang'o madibed ni kelo shida no. Nikech ko king'eyo ni en ang'o to thiedhe moro nyalo bedo matek matin. Nyaka ing'e ni ang'o makelo tuo king'e kaki thiedhe. Thothne oganda wa joywaga niyo kadhi daktari ni to obudhoga openja penjo mang'eny maswali za klinik. Daktari owacho ni kanyo e kama tuo yudore. Omiyo ka daktari penji penjo to duok penjo go te kako penji. Ing'e samoro gimiwacho no ber. Samoro penja kata nitie ang'o. Samoro kata environment mitie no kuma nitie shida. Kwa hivyo onge penjo ga manono nikech ing'eyo samoro kaka wan dakteche mag lak. In lak emokeli tana chako penji ni kendo in gi nyithindo be itiyo ichako penji ni daktari ni ang'o ma odwaro ang'o. Tikia ni kata thieth madhi mi samoro dhi consider your social income. Adhi ng'iyo ni ka ng'iso mama ni 1,100 okobiduogo. But an gi thieth manyalo thiedhe mar siling 100. All these are factors sama loso kodi. Koro point miwacho no muhimu sana. Wadwa ni mondo mi wang'e ne complications kata chandruoge manyalo luwore kotenore kod regruok mar lak. Isepimonwa kacha ni kapo ni ochopo leya mar 3 mano koro en emergency. Koro complications chal nade nikech wasemulo diagnosis, isepimonwa weche mag history kachiel kod weche mag clinical. Wang'e ne complications kapok wadhi e yweyo mondo mi wang'e ne weche mag thieth. Okay, koro complication mokwongo. Ng'eni lak dong no wacho ni en gi layers 3. Sama koro layer moro wuok ang'o matimre ne lagni. Nitie gima waluongo ni height, occlusal height. Tiende ni sama ka en height less than 10 centimeters, achiwe example. Tigolo layer achiel. Donge height cho bedo reduced. Inti paro ni karado kodi ka laki ne rom size ni to koro pungwa podi chal kawaida. Donge suchi olokore. Koro kinen maber kaka ni neno chon. Tende ni aesthetics obedo affected. Mondi chiem maber Ruth leke ni nyaka bed balanced. Nitie kaka leke rado. Maka koro side moro regre to side moro ber. Tende ni kaki chiu cha dhi timre nade. Kaki chamo chiemo kaki nyamo chiemo dhi lokre. To dhi kelo stress ne joint miluongo ni temporomandibular joint maenka. Kori dhi chako bedo gi issues. Ni awa daktari tinde ka chiemo ta winjo rem machiegni gi ita. Mano tiende ni wang'e ni joint chose chako bedo gang'o gi shida. Muscles mabedo involved e chiemo. Ka koro nitie stress there's unbalanced biting kindileke ni. Mano be dhi kelo shida. Lagni be ko kithiedhe dongo dhi ko regrega to dhi ko rumo. Donge kendo kanyo kendo be watimre nade. Kendo lag wacha otimre nade. Wawite donge. Mano be complication nikech wadwaro ni dhano mondo bed gi leke ne mana kaka Nyasaye notimre nade nochweyogi. Koro maganya wanyalo wacho ni complications wacho ni aesthetics kaki chal nikech nin gi leke marachar koro leke ni ratong. Koka mano height mane gintie maber cha koro timre nade onge. To ko ng'ato ng'iyo leke ni neno ne gi regre neno ne gin gi buche to mago gik ma kawaida ok mor dhano. To sana kichiemo gimo wacho mar joint cha mage gi wanyalo loso piyo mago onge shida. To kikiwe joint ni otimre nade okethre. Thiedho joint shida kata joma thiedho joint Kenya ka ok ng'eny. Owacho ni kikiwe joint go kethre nikech thiedhe shida kae to joma thiedhe Kenya ka bende ok ng'eny. To seche mise wacho mano romo nyisowa ni kata nengo mar thiedhe bende ok yot kata matin. Dr. Martin pimno mana matin no seche ma leke regore ginyalo ga regore teko achiel nyalo regore to wenya wadgi gine dhok achiel. Kapo ni gina pige mag olembe mantiere kod acid madho odonje dhogi te. Ginyalo ga regore kaka mawanene picha kama regore arega tegi koso saboro nyalo regore achiel. Gibro regre te nikech lege gi ing'e gini en environment. En interaction kind laki gi gima nie dhogi. Onge lak achiel mabedo isolated. Lakini mar reflux tinyalo gang'e ahinya nikech obiro affect leke mamalo gi side maiye gi incisors mawuok gi iye. Ibiro do ni moko gin safe lakini odwa medre ahinya e leke mamalo gi toke gi leke mapiny ineno gi mbele ka ineno ka odwa chama ahinya nikech dongi ineno root no. Nitie joma be katiyo gi yath kata tuoche moko tisiki timre nade isiki ng'ok is also acidic in
in nature. Mago be pod biro kelo mana shida ni. But ng'enyne ng'ama nigi tuo no lekete ibro neno ka nigi gima nyalo bedo tofauti en degree. Ibro do ni moko samoro oregre ahinya molo moko. To inyalo paro kidienje mana wacho ariyo moko ka attrition gi abrasion. Ng'eni lagni tayari oyomyom acid osedil kode. Ibe kore kibiro irudhe matek. Tiende ni medo shida cha. To samoro podirego nyaka laki sami nindo. Koro gik moko adek gite tiyo together. Koro wabedo ni leke ni otimre nade? Oregore. Kara tiyo kod ngufu mang'eny mabende wacho ni en achiel kuom yore mag rego lak. Daktari thothne samoro yudo ka ng'ato wacho ni onyalo tiyo kod maswak kata mar yien kod weche makamago. Ok ang'eyo ka tiyo gi gik ma ok maswak mopuodhi bende nyalo chwalo regruok mag leke aina gi. Kata kitiyo gi yien sawa. Wan gimwa wacho ni kikiti gi ngufu. To kata brush mitiyo no kiko bed gi matek. Emomiyo sama jotuo na nang'iso kanisa magidhi e supermarket nyiewo mswak. Nyiewo mswak mondik ni moderate. Ok yom ahinya to be ok tek ahinya. Ene diere ka. Nitie jotuo mabiro ngiso ni kore intigi mayom. Tan pok na ngiso jatuo nyaka nene no ti gimoro matek cha nikech akia on okwaluok nanga dongo warudho mana la. Okwarudh lada. Picha ni berahinya ineno kaka koro leke mamalo gi osechako bedo gi buche. King'yo maber e diere ineno buche nikech koro lagni osetimre nade? Oseregore. Lea mokwongo osewuok, lea mar ariyo osewuok e chokoro achiegni chopo lea mar adek. To wacho ni kochopo mar adek ini wuone mibiro e hospital nikech rem modhi wang' achiel. Dr. Martin wacho ni koro ibiro biro kendi nikech en rem. To wacho ni en rema en rem modhi wang' achiel. Penj laktar kokale ramo gi TV ngima en mwandu. Regruok mar lak irudho lekeni nang'o? Ichamo ang'o? Yedhe mage michamo? Yedhe mag kweyo rem kuom ranyisi manomiyo waka antihistamine. Samoro nitiere ga kod allergy moro irisiki monya antihistamine. Daktari wacho wakacha ni magi gin gigo marego lak. Isiki tiyo kod lekeni e yaw chupni kod gik makamago. Itiyo kod lak marach e yo moko nego beni tiyo godo kod lak kod complications bende opimonwa. Waka oyueyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Pari asai ni duogi. Atimo mos pari. An kamra chiel grajiv, wan jomo chwanyo pari ka. En otimo gimarach to pod nadok ne adoka. Wuoda, bende pari ni kare adier? Nera, wan kare. Pari ni kare. Onge wach, eromiye sima wuo kode matin. Chandrika inang'o? Akiwo. Uneno. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel.
Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. My main interest is for the people of Kasipul to turn around that narrative that has been so far associated with Kasipul as an area that is volatile. Jakom IBC Erastus Ethekon wacho ni giikore makare ne yiero madundo matimore kiny. You need to know that at any one time you remain an officer of the National Police Service. So if there are any people who have been withdrawn, it must be in relation to the planned violence. Migao mar arita osingo ni ikruok mar arita ni kare yiero madundo e seche ma jotelo moko to ywak ni omagi jorit maggi. Yweyo bende koro emomiyo nodhi oko. Auduogo kiny, ongima kabisa, ongima kasiling. Anyuola mar Dr. Buru Oginga wacho ni ongima kendo yweyo Dubai. Penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu. Leke ni kata leke nyathini oseregore kaka wanene pichani. Samoro regore mokalo lea mokwongo, mochope lea mar ariyo. Ama koro odhi ka gima koro lako regore mochamore morumo. Bende thieth nitiere kochopo kama koro wagige. Thieth nitie. Thieth nitie kawaida. Kawaida wawachoga ni kapok ithiedho to watem mondo watim ang'o wageng'. To nikech waselose gik manyalo kelo gini, koro watem ahinya mondo watim ang'o wageng'. Kik wasik ni wachamo gik chiemo manigi sukari mang'eny, manigi acid. Tachiwo nyaka examples. Fruit juices gi, citrus juice, obed lemon juices, obed apple juices, obed ndim, joma siko madho pi manigi ndim sechete. Ng'e ni weight ni biro dhi to lakini nitie shida machielo mariti. Koro wacho ni mago nyaki timri nade, nyaki control. Yath be ka nitie yath mitiyogo, te mondi los gi dakteche ni mondo ne kaka inyalo, nikech ok wanyal geng'i ni kikiti gi yath. Koro wane mwanyalo neno kaka wadhi protecti kaka onyalo dak gi yadh cha mondo kati tiyo kode to kiko timre nade, kiko kel shida ni. Luoko lak, rudho lak ma kawaida ni. Nikech wacho ni uchafu ko bede lak mang'eny, tema bakteria tiyogo to dhi kelo acid. Ma pod ageng'a tuo ni. Genetics to tek sana mondo wa control. Mago gig Nyasaye. But generally wawacho ni kin mama ming'e ni yach kata inie productive ages, tema ni gik miwe iparo ni nyalo kelo shida e dendi, obed kong'o, obed ndawa, gika inago. Mondi timri nade, mondi werigo, nikech mage gik ma alter genes. To ng'eni genes kosebedo altered to achiel kuom gik moko manyalo bedo affected en laki. To we ang'isi ni conditions kaka koro amelogenesis imperfecta mana wachoga ogibiga kendgi. Nyithindo go kibiro nono gi maber ok leke kende manigi shida. Ibrodo ni kuonde mang'eny e dendgi, obed development mar obuongo, obed ang'o nigi shida. Kwa hivyo genes ka walamu wawene Nyasaye otim kaka Nyasaye, lakini ibe temni gik manyalo kelo shida kikitimri nade, kikitigo. Koro mano aparo ni walose kanyo. Koro isebedo kode. Koro echayo osetimre nade, oseyudore. Koro watim nang'o to setimore. Wabiro thiedho kulingana gi extent. Kapok odhi ahinya, ekwa fwenye. Wakwongo wafwenyo ni tang'o makelo regruogni, acid ni yakanye. Wadhi wapuonji ni yawa, weri gi gino. Ka en pi mimodho mar lemon, werigo. Ka en tuo ma ai to kelo acid e dhogi, abiro ndiko ni barua mar referral tateri daktari mar ich mondo timang'o mondo contain gicha. Koro kochaka to anyalo timo gimiluongo ni topical fluoride. Imiya fluoride tidhi apply. Ng'enyne enamel mapoko kethre ahinya biro timo gimiluongo ni remineralization. To duogo bedo sawa. Donge
pok okethre ahinya pod eka en e process mar kethore kimiye conditions maber minerals nyalo timre nade nyalo duogo e lagni temo ming'isiga ni mondo iti gi toothpaste manigi fluoride awinjo ni jomoko wacho ga ni kik iti gi toothpaste manigi fluoride apana fluoride encourages remineralization mane concept ma behind fluoride itiyogo e toothpaste gimomiyo apenjo mano nikech kane wachako chenro Dr. Martin niwacho kata ni enamel kokethore to ok en kaka fuoni mamoko mag del ma ang' nochako duogo kendo koro ka ema nadwani mondo penjo maber ahinya kosekethre morumo kaka e pichani to onge kumidhi gole moro tikelo nikech koro process cha osetimre nade osetimre lakini ka process ni chako to pok adhi ahinya timiye the correct environment dhogi ler dhogi onge acid mang'eny tichak itiyo gi fluoridated toothpaste daktari be odhi ondiko ni topical fluoride remineralization nyalo timre nade nyalo timre to koro wa prevent gino from getting worse kanya paro no winjore ilero maber mokalo wadhi nyime lakini koro kosekalo ka koro nosedhi ahinya to lakini pok ochopo e layer ma koro isechako winjore mahinya wane sensitivity watimo restoration wawacho ni en filling ibiro to watimo ang'o filling wan gi materials mag timo filling lakini Ruth kata dhi timo filling the number one thing manyaka tim kaka daktari gi jatuo en gima ne kelo shida cha emanyaka wakwongo watim ang'o wadilgo nikech koka dilgo matimo ni feeling pod ibiro timri nade pod ibiro duoga bang' dweche kata bang' higni moko achiel kata ariyo nikech ok nwagolo gima kelo shida cha koro wadhi watimo feeling to kade beni acid ni noserego gini mokalo layer mar ariyo makoro ichako winjo rem wabiro timo gi kaka koro root canal as wadhi waumo lagni nitie kaka wanyalo umo lak gi gimi luongo ni crowns ang'e usewinjo ga crown koro crown to dhi to umo lagni yote makoro kata ka acid biro to yudo ka lag chotimang'o obedo protected but ng'eni crown ni be omak gi lak at some point emomiyo wacho ni nyaka wa eradicate nyaka wa gol gimane miyo dogni nigi acid in the first place wan gi gik moko miluongo ni veneers veneers they are more aesthetic gin gig sura loso sura ineno kaka joma mine keto ga kogno ma fake gi wabe wan gi mag lak makibiro to aneno ka lak oregre gisechako chalo maratong wakelo ni veneers gi ma alok suchi makoro joma nong'e ni leke ni ratong koro adoko dito koro leke ni rachar ting'e veneers ni ng'enye gin ceramic tiende ni pod gidhi protect leke ni iwinjo lakini koro lak mokethre ahinya ma gima datimie onge mano to koro watimang'o wamuko oko lakini ok wagomb ni mondo chop kuma koro watimang'o wamuko lak iwinjo wechego kapo nono ni pod ochako to nitiere kaka inyalo gae kodhi ahinya nitiere kaka inyalo lose matim feeling kaka ne daktari wacho nwacha kapo nono dhi ahinya to kod daktari biro timo gimoko dwar ga timo ma en mar muko lak nisewacho kacha ni ok onego muk lak moro kapok adhi e yore monego bedi ng'ato ritore godo seche ma koro osetimne gimoro kaka filling osetimne gimoro kaka root canal muko lakni ang'o momiyo kidware ga ma wacho ga ni ok idwar kata matin nikech ing'e lak nigi sababu ni Ruth mana kaka ni chako kiwacho lak ema mi sura lak ema support kata your facial structures besera dogi ng'ama onge lak rafuok kabisa maonge lak ibro neno nade lembe odonjo iye nikech otimre nade oonge lak ng'ama onge lak ok nyal chiemo maber en ng'ama kimiyo chiemo kaka nyoyo en osiko timang'o omwonya to chiemo nitie samo momiyo sababu no Nyasaye ne wacho ni mondo digestion chakre dhoge ekodhi nikech sama koro kichame maber idhi chiwo stress ne the other systems manie iwinjo lak en suchi maka lak okethore to kelo kendo dhi kelo shida emomiyo wanwadoro ga ni lak owuogi mana kochuno ni nyaka gol nyaka mondo mi ogole picha nini dwani wapuonjre godo ang'o Dr. Martin mama na picha matang'o filling different materials ibro neno nitie filling material marachar nitie moro machalo Sylvia manena amalgam tindo ok watigo ahinya to kendo ineno ni kumewacho ni area previously fixed ni tiende ni no team filling to gima ne kelo
acid pod nitie koro ing'e gima timo acid rego around the filling as kendo muko filling no koro emomiyo wacho ni the first step ni nyaka wang'e ni jatuo ni acid ni akure kanye kumichako go thieth osetimni filling ni wacho kata ni nyaka idhi nyime kod rito leke ni eyo makare timni root canal samoro keni veneers kachiel kod crown wang'eni kaka wanyalo rito gigi daktari mondo miki kwachak bedo kod chandruok kapok watieko chenro ma kawuono. Erokamano. Koro kosetimni gigi ka nane mathiedhi abiro puonji ang'o manomiyo ibedo kamano in the first place to Ruth we ong'isi ni samo wacha ni feelings gi veneers gi gineno gik mayot. Let me put it into perspective. We ang'isi jopiny ni veneer achiel en pesa di. Veneer achiel ma lak achiel en 30,000 to 40,000 lak adi achiel. Koro pare ni dwa lose leke ni te. Crown achiel en 30,000. Pare ni dwa loso leke ni te. Ji adi ma pinywa ka kata an kuma bete ni ka koro ing'isa ni leke na te adwa loso gi veneers. Leke 32 32 tidwa keto crown gi 30,000. Ji mang'eny ok bi nyalo. Emomiyo pod wa emphasize on rito gi geng'o kapok wadonjo ang'o e thieth. To pod abiro nuoyo. Kik wati gi chiemo manigi sukari mang'eny. Kik wati gi chiemo manigi acid. Mase mention examples. Mana carbonated drinks. Nitie jomoko masa teko chiemo to nyako ti gi soda. Bang' chiemo kamoro amora soda. King'e ni chamo chiemo manigi sukari mang'eny kata chiemo manigi acid kik iret timang'o rudo laki nikech sami chamo cha to environment obedo acidic. Koro kibiro gi rudho lak nang'isi ni gigi konyre. Tayari acidity ni e dhogi lak nyalo regre ibe ibiro timang'o konyo rego gi muswak nikech idwa go tiyo gi ngufu apana king'e ni madhri gi soda kata gi juice inago kati chamo chiemo manigi acid at least bede dakika mokadi 30 lakini kabera ahinya to lisali achiel eka koro idhi timang'o irud laki bed ng'ama modho pi mang'eny odiochieng' pigni dhi konyowa nikech odhi ket buffering zone e dhogi. Joma nyalo afford sugar free gums. Nitie bolga moko gin ga e supermarket mbele kacha. Maonge skari. Be sete mang'eyo bechgi. Bechgi tek kabisa. Exactly. But giber. Giber. Nikech gi encourage salivary production. Koro king'eni ng'ama okigolo lawa ahinya. Nikech genetic factors mana wacho ka nitie jomoko mok golo lao kaka jom. Nitie joma nigo lao mang'eny to nitie joma nigo lao matin. Koro king'eri ni kind joma olao gi tin. Mage gik minyalo timo. Imodho pi mang'eny. I avoid chiemo mwase wachogo. Idhi nyiewo sugar free gum. Itimang'o. Inyamo to encourage saliva mondo obiye dhok mondo protect lekeni. Bed ng'ama dhi ka daktari mar lak. At least twice iya mondo ka gigi chakre wane gichon mondo wathiedh chon nikech ni wacho ni chako chon ber moloyo dhi ajuoga kaito bende geng'o yot moingo thiedhe kaka wawinjo no ok en tich mayot kata matin to moro geng'o wanyalo yudo kaka wageng'e en mana ni ok ang'eyo daktari ponono ni ng'ato ochuno ni nyaka ti kod yedhe mopogore opogore kaka mane wawacho ka ochuni ni nyaka ti kod yedhe gi samuri nitiere kod allergy moro manyaka ti kod antihistamine samuri nitiere kod rem mantiere da kaka daktari ondiko ni yedhe makoyo rem kaka aspirin mane wawacho ka pod chal nade ka mondo miki kwachop kama wuoyi emomiyo nawacho ni dhano samithiedho dhano en multidisciplinary team tiende niya kan daktari kaka mar lak asefwenyo ni yadhni nitie kaka timo jatuoni abiro ndiko barua ni daktari wadwa ni yawa yath mitiyogo ni nitie kaka timo ne jatuoni koro daktari moro cha dhi kuongo penjre ni be nitie alternative ma pod dhi kelo konyruok ne jatuoni lakini ok hinye ng'eny yedhe gi nitie gi alternative to kwa fwenyo ni samoro onge alternative koro wadhi timo counseling ne jatuoni ni samitiyo gi yadhni tige kode kama for example jomohero chiwo aspirin ya kikichiw temondi timang'o imodhe gi pi ineno ka kanyo tayari watimang'o wa reduce issue no donge so ena interaction with the colleague doctors ni ang'o mwanyalo timo mondo wakony patient ni formulation yathenyo nyalo bedo achiel to biro gi mopogore opogore onyalo bedo syrup onyalo bedo
tablet, onyalo bedo kata disposable, onyalo bedo anything. Koro kwa ido ni this formulation kelo shida ne jatuo. Okwanyalo discuss gi daktari ni molo mondi mie tablet monyamo ni. Bedintie dongi nyalo chuoe kamano. Koro okwa wachi ni yadh cha ema koro iwerigo apana. Koro daktari mar lak dhi tudre gi daktari morocha as gineno kaka ginyalo konyi. There's always a way out. Amor kakilero chenro ni daktari kenda duoko niero kamano makende ipime yo mayot mokalo kendo ganda owinjo maber chandruoge manyalo biro kod leke ma oregore to riwacho kacha ni kapono ni ochopo makoro chopo e layer mogik cha to koro en emergency en serious machal nade mana dakika matin nyiriri matin kapok watiko twako makawuono samo chopo layer mar adek kuma wan gi leche to wan gi nerves teneni sama gi tuoche omulo leche gi nerves koro communication the brain ni gimoro timre ka to inge koro enango en rem mabercha ng'enyne kumwatie wayudo ka jotuo marito ano kwa rit ga jotuo kech gotieno ok notimre nade okonindo koro nyaka kori bi mondo walwok kumobedo infected no gi tuo no nikech nge sama koro gini otimre bur dongo losre to ka bur olosre bacteria moko be koro timre nade donjo koro kelo shida to biro kelo complications kama nyaka abscess ichako kuot dogi chako dum ichako bedo gi tuo ngeni tuo chegi konyre ga kimi achiel nafasi to dhi miyo moro cha nafasi koro kochopo kanyo to dhi adhia kam daktari to ng'eny ruth gik mwawacho ga e chenro kae gin gik minyalo thiedhi to inyalo geng'i koro momi angiso ga jopiny ni kata dibed ni paro ni bech gi ng'eny tinde hospital mag serikal dakteche mag lak ni nitie kino mabedhio mabe county kin Kisumu dhi Russia kin Siaya county gi Bondo county kanyo nitie dakteche maglak Nairobi ka all the sub county hospitals all nigi dakteche mag lak mano gimang'eyo for sure nyocha ondik gi over 30 doctors kwa hivyo dakteche gi nitie koro kikithagri e ot kapok watiko chenro daktari Dr. Martin en ga penyo maji thoro ga penyo mang'eny mokalo ni lak nyalo nego ng'ato osenego kendo pod nego to biro medo nego yes lak nego ng'ato anawuon ase lose patience nikech wach lak ing'e lak sama chako en tuo matin kokithiedhe to dhi okelo tuoche mang'eny okelo moko for example dhi mi tuo moro miluongo ni Ludwig's angina lakini gibur okithiedhe iling'aling'a odhi odonje layer mar adi iling'aling'a odhi odonje layer mar adek pod iling'aling'a ikuot in samoro dhi mana e chemist tinyo Panadol tinindo kode lagcha samoro en lak mapiny kata mamalo infection cha wuok e lak donje e chogo infection no donje spaces ineno sura wani nitie gik moluongo ni facial spaces infection no donjo ochako timre nade oridre odhi piny as koro ka spaces gi osebedo infected maber koro wawach kaka koro buol lewi ibedo gi tuo mwaluongo ni submental abscess odhi oting'o lewi malo koseting'o lewi malo koro kinyal timang'o okinyal yweyo Ruth kokoteri hospital within a short time inyalo wito ngima iwito daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye nikech daher mondo mi oganda otudre kodi kapono nitiere chandruok to giyud kaka inyalo konyi dire moro ne wadhi e nyasi moro kaeto romo gi miyo moro wacho na kacha ni leke no serame to koro gimotimo ga okaw ga mafuta taya mafuta mar taya to keto e lake kata okaw yedhe makweyore mane wawacho ni thoro rego lakcha to diye lake koro gimano mako dhoga niere tudruok kata ang'o momiyo oganda watiyo kod gik aina gi moro nyalo mulo no mana matin gik mwatiyo godo e lekewa mondo control rem moko nego beni watiyo godo machiel kuom yapa ni en mafuta taya mawacho no erokamano mago to kawaida Ruth dhano nyaka yud solution kulingana gi environment mang'ato nitie kech adier samoro kaka samoro miyo no lakirame adier to kata hospital madodhie onge to samoro koketo mafuta no nego kute 2-3 moyudo relief oneno ni en sawa jomoko be tiyo gi cloves isewinjo cloves jomoko be nayudo ka ilongo ni ko orego ko to dhi osoe tenge ni ko enang'o skari koro ang'o madwa ng'iso joma winjowa tafadhali
kikitem ni dwa thiedho lak e dala dhi e osiptal dhi hospital erokamano idwa tudruok kodi nyalo yudi kanye Dr. Martin? An atiyo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mayudre Kahawa West. Achako tiyo Equity Afya Kahawa Sukari, mano be inyalo yuda. Mbui inyalo yuda e Facebook kaka Martin Oludhe, Twitter be inyalo yuda kaka Martin Oludhe. TikTok an kuro to lakini ng'enyne aonge. Erokamano jibo miwa namba kusoma nyimane mbui. Mane mbui. Erokamano nya daktari Amor kenda duke erokamano makende. Ageno ni dechek machielo ibo lungo wakamitie wane kakitimo gigi duto temo ndo mwantag ne oganda wakakitimo gigi. Erokamano ya rwako anytime. Erokamano nya Dr. Martin. Okadhinuoyo bendo kabinuoyo kata matin iwinjo puonjno maler inyalo geng kendo gengo yot moingo thiedho deler mathoth rudi ko Dr. Martin e yore mag tudruok ma wachogo kendo keti mane chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu ne Dr. Martin erokamano mathoth ne director na erokamano Nyabob Wafula kachiel kod producer na Perpetua Okoth ne in jahera mar chenro ni erokamano mathoth mokalo rit lekeni mondo mwageng chandruoge kata thoe minyalo kel kod lak anilo ngani Ruth Otieno oriti masani.